obok mag sirikal kaka passports opande kachiel kod obok mag nyuol koro biro yudo gi e ndalo 10. Kaloro ko jagoro mogirore migao mar donjo kata wuok e pacho ka Julius Bitok ma biro kelo yot ne jo Kenya kaloro ni chenro makama osebedo ka deko mokalo e kinde machien. Kane loso nyasi mar ringo odiochieng' opande e Afrika mangima, Bitok owacho ni oboke mag wuoth maromo 100 osechopo e apisi mag limbe mag pinje maoko kendo koro kwayo oganda jo Kenya mar mondo chopo kawgi. Kamano bende jonyuol makoro oro kwayo mar yudo obok mag nyuol biro kawo mana odiochieng' achiel kende mondo mi giyud obok makamago. Kamaisha namba ibiro ketie oboke gi duto. Watu wa Machakos, watu wa Makueni, watu wa Kitui, watu wa Kajiado wanateseka sana, wote wakienda Nyayo House kwenda kuapply passports. Ningeomba kwa unyenyekevu bwana PS, Machakos ni central kwa hizo kaunti zingine nimesema. Ningependa utufungulie ofisi ya Immigration Center hapa Machakos. Tumehakikisha kwamba kupata ID ni rahisi. Ukichukua live capture hapa within 10 days uko na ID yako. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo wananchi? Sio ni maendeleo? Within 10 days vijana wote ambao watarejista leo, within 10 days you have your ID. Unajua kitambo ilikuwa ngumu sana kupata ID. Siku ile tulikuwa tunamaliza shule ilikuwa shida sana, lakini siku hizi kipande hiko hapa nyumbani hapa hivi hapa Machakos.